Inamide. Ogweno madhi Abi Addis, Hello Civil Society, to bende kaka wanene nyaka be represented. Emomi okwa lose a losa. Ma Friday sangwen, ase chopo kucho. Hello timbe ariogo. Victor, gimani kae en king'iyo interest mar jogi, mar international community. Kech mana kaka Wood Mwalimu wache, mabende ayie godo, ni king'iyo weche te gi campaign gi gimoro amora ing'iyo regional interest gote, to jakom ni malo. Kendo jakom osedonjo. Koro ibiro e international community kai. Ing'eyo ni lokruok manyo otimore e piny Amerika ni, bende nigi meke. Nikech ing'iyo kaka gini nochakore, to niyudo ka jambete mar Amerika Meg Whitman, nyocha ne nigi lwedo malach e winjruok manobetie kind jatend piny William Ruto to gi Raila Odinga. Kata koko wachni, to wang'eyo ni behind the scenes, twak mane Olusegun Obasanjo ni godo Mombasa gi jatend piny manyo okelo winjruok wach mar AUC ni en achiel kuom gik manogo yie mbaka ni ka dhano nosetieko wach maandamano mane ntiere ka to William Ruto ne dhi siro wach ni nyime. Koro lokruok manyo wuok kocha nikech ing'eyo ni pinje ma international community king'iyo China, ing'iyo Russia, to ing'iyo gi European Union bende gin gi interest gi maduong' e pinje Afrika. To ng'at madhi ng'iyo kaka interest gini bedo taken care of, gibiro ng'iyo to ere kaka ginyalo tudore gi jakom manyien mar AUC ni. Koro miyo gin bende samoro interest margi magin godo. Nikech je biro nyisi ni influence mar France e pinje ma entiere gi dominance West Africa kocha sani ni piny mabe ok gidwar kata mana winjo nying mar France no. Kinyo gik matimore Togo, gik matimore Mali gini, kuonde ma jolwenyo selokie loch, ok gidwar interference margi. Koro mano miyo duoko gi piny. Mak mana ni Russia bende king'iyo kaka gik moko timre North Africa kanyo, to kata mana kama koro chia masani wuokie Central Africa Republic kanyo bende ng'eyo nene gi lwedo malach. Koro biro ng'iyo nekech